national government. Omiyo iwinjo ka sirkal wacho ni wach ma nyithindo sik wacho ni Ruto must go ni ok en wach mane kare. Luoro no en luoro koso gitemo sundo demokrasia koso gin gi paro moro maler ka giwacho ni wach ma Ruto must go ni onego dog piny. Ingeni wach Ruto must go to nochakore kane Gen Z ne ntiere protest. So ndalo cha ne ntiere wach mane mar finance bill mane big concern ne nyithindo. Kech ne gineno ni koket tax kaka nikete cha bech ngima ne dhi bedo malo. Koro Ruto must go ne en mar nyiso jatelo niya gini ne en protest against the finance bill. Mabe aparo ni the president to gi sirkal duto no winjo magi dissolve cabinet ma koro wantiere ni. Kasto ng'eni generation ma wantiere go Gen Z ni okawe koro tere club. Nochake as a methodology mar protest to tere club. Koro tere club awinjo ni kochopo saa 6 otieno kamano ato kuonde madhiye ga to Pukawinje. To jok madhi kuonde ma weche tek. Ka in kuonde mimiele ka. Kochopo saa 6. Idhi ketho gini. Awinjo ni wach ni Ruto must go. Kiyudo kijana mora mora mipenjo ni to miwacho ni Ruto must go. Odhi nikech ang'o motimore. To nyisi ni no ng'ano nyaka dhi nikech wach finance bill. To finance bill long nosegol. Ng'ano nyaka dhi. Kumani is a trend. Korena na gima nyalo dhi kamano. To wan Kaka onagi. Kisomo narrative ni en gima osedhir gi jok moko momako mopogore mok mor. Omiyo wan Kaka onagi wajo mosebedo maonge sirkal ndalo mang'eny nyaka koro watang. Ingeno wasebedo gi president mang'eny. To presidents gi osebedo gi protest. Kata Uhuru ne ji nigi protest ndalo mane en president. Kibaki ne nitie koko moko matis ndalo mane mag yiero ka. Moi be noyudo must go. To compare mar Moi to gi mar Ruto ne emiyudo komorore ahinya. Kendo morore kabisa kendo en continuous. Manyiso na ken nitie jok moko maneno ni katelo onge gweng' moro to bede gweng' machielo to koko ne nyaka dhi godo mbele. Omiyo wan Kaka onagi nyaka sani koro wayaw wang'wa malich ahinya. Nikech is okay, Ruto nyalo dhi. Koro kosedhi kasto ang'o ma koro biro timore. Ibo kawo Trevor. Ionge path to presidency. Ibo kawo Nyamita pod onge path to presidency. Kogole to nitie ng'ama chielo manyalo donjo. Ng'ama chielo manyalo donjo no samoro wae gweng' machielo. Rotation nikech ng'eni jogo osebedo gi telo for a long time. Emineno ka koro nyayo gini endi kama. Nitiere gik mang'eny mosetimore sirkand ni, nitiere kombe madongo ma dhoudi moko pok nobedo go. Koro displace jok moko manyicha timo bohala kone gi kone. Mage jo Ruto must go. Ng'ani nyaka wuogi nikech odino nwa gik manyicha timore